Dol mochung' ne dongruok e alwora mar Nam Lolwe Lake Basin Development Authority komakore gi ofis jaod bura ma kaunti ma Homa Bay Dr. Joyce Osogo chiwo ayanga chenro mar pi ne jogweng' ma Kanyadhiang' pi ma okuny e nengo mar shillings milion 10 mondo konye tieko midhiero mar pi mosebedo kokwako gwenge makono. Ali Abich nigi lerno. Jopiny gweng' ma Kanyadhiang' e kachud bura ma Karachuonyo osebedo ka neno pek e yudo pi maler ma nyalo tiyo gi miregi ka koro giyudo fungruok maduong' bang' duol mochung' ne dongruok e alwora mar Nam Lolwe Lake Basin Development Authority ka omakore kod ofis jaod bura mar kaunti ma Homa Bay Dr. Joyce Osogo chiwo negi ayanga pi ma okuny e nengo mar milion 10 ma koro biro konyo jogweng'no. Miduosi duol mar Lake Basin Development Authority Jacob Akuno wacho ni pigno mokuny e skul primar ma Kanyadhiang' bende biro konyo miere ma gana 4 alwora ma kono kendo biro konyo ji chenro mag pur kod pith e alwora ma Kanyadhiang'. Nene skul to gi community moluoro skundni. Pigni biro konyogi e yore mang'eny mitiyogo e udi kata skul ka bibiro tiye kode ma skul ka inyalo ti kode e sanitation e ler mar chope koywaye motere cho to nyithindo biro bedo ni koro ok ti gi pit latrine. Pigni inyalo ted kode, pigni inyalo timgo agriculture. Koro biro luwore gima skul dwa timo kode mondo okony nyithindo. Jaod bura mar kaunti ma Homa Bay Dr. Joyce Osogo mane loso e kinde mane gichiwo ayanga pigno ne jopiny okoni ma opogore kod jogweng' bende pigno biro konyo skul primar ma Kanyadhiang' kaachiel kod skul sekondar ma Jagwola Owuor ma osebedo gi midhiero mar pi maler ma jopuonjre kaachiel kod jopuonj nyalo tiyogo. Biro ka mondo mi wayaw ayanga chako tich mar Kanyadhiang' Community Water Project mana manyo maketo funding ne en national budget marwa kendo agency mo implement na project ni en Lake Basin Development Authority. Kawuono kwa chung Kanyadhiang' Primary adwa confirm ni the implementers notimo na branching. Branch achiel wa provide Kanyadhiang' Seventh Day Adventist Church makoro community makanyo nyalo yudo pi yo maber. Branch mar ariyo nikech skundni obedo neighbored gi George Agola Day makes secondary school nyithindo mane kanyo be nigi pi yo maber. Jatend migawo mar omenda sirikand kaunti ma Homa Bay Solomon Obiero ne oyango ni sirikand kaunti bende dhi nyime gi chwalo chenro mag pige gwenge mopogore kama notielo ber ma jotelo tiyo kanyakla mar bero ngima jopiny. Kendo waseneno kaka tudruok mare between sirikal mamalo to gi sirikal ma county government kelo dongruok e yore mopogore opogore e kaunti mangima ok en kata mana e Kanyadhiang' ka kende. Otimo gigi kuonde mopogore opogore kendo onge kona maweyo mapok ochopi. Yore mag dongruok emomiyo iyiero jotelo to ka jotelo mwaketo e ofis tiyono maber kendo gikelo dongruok e yore mopogore opogore mano eminyalo wacho ni koro jatelo no tiyonwa kendo wanyalo yiere kendo. Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay.